Trevor. To nitiere joma ywak ni doho nyicho wacho ni kik uti gi yath nikech yath nyalo hinyo ngima dhano bende. Chemical ma itiyo godo emomiyo kwago e puoth michele, nikech kigo e puoth michele to en michele ma oseikore onego kae. Kose kae mit wadho wapoke mwachame to nyalo kelo madhara e dendwa. Emomiyo en wa target mana kode kuonde ma winyo dakie. Winyo gi chando ahinya e gwengewa mag awach Kano. Mano koro Kyle Rai Girls kidhi thurgi Travel Mbija Taya on your right kisekalo Ahero Junction. Kanyo nitiere puoth michele kendo nitiere kuonde ma winy gi odakie. Nitiere ogange bende bute kanyo, wan kod ambo e dalawa mar Kabonyo bende gichando ahinya. Wan kod Okana midonjo kod nambo Okana kacha kidhi gi iye, wan gi puothe mang'eny kanyo bende winy go jodakie. Wan kod Ogongo ma bende ging'enye, wan kod Kudho, Haro to kod Alara. Koro kuonde ochiko gi ema wa target ni ka Nyasaye oyie to wadhi mapiyo, wadhi maber gi drone ni. To ka tich dhi go drone bende asenyiso jatend migawo Mithika Linturi, ibiro chune ni nyaka omiwa ndege mondo mi tijni oringnwa mapiyo, watime mapiyo, jowa oyud konyruok, nikech ka waweyo ma ok watimo ma to tich manyojo puro timo gi sinani mang'eny dhi kayiem nono. To ka waher ni jowa oanon nikech manyien yawo school, ibiro dwar school fees, to michendwa ni emonego chiwwa school fees. Jaduong' Mbija Taya. To koro jopur ma